alo a koth chwe ka ma ka koth chwe ma ong'ech osetho te ma Kenya ka kata ong'er onge kata achiel osetho te Kenya ka sani koka nawinjo Ruto wacho ni ogo oda ong'eche a India ma China dong be ong'eche notho yari kodo onge ong'eche koth chwe Kenya ka ma kata an nyore ka na ewi yien manyiche antie mana pone dong ni japondo me wi yien wuodo ma dong koth nyicho biro ka an ok nyicha setho awe bero na somo ngum wuodo ma koth nenega pigi cha nobiro gi yien moro kamaendi taloko ne Samasol kamaendi to kaka loko Samasol malwar kocha to pi moro goya sweep to pigi cha goya sweep to ma tagora piny to kaka gora piny ni to pigi cho kwanya gi ng'wech to dhi adhiya koda to ka gike daraja moro tadung' malo to kaka dung' malo ni tadhi tanyono lak gengni monili daraja moro kech ng'e nodwa ni style manodwa nogoyago nodwa nodhi ogoya gengni cha ni pap to bar wiya koro ing'e nafuyo kadhi malo to kalwar piny ni tanyono lak gengni cha ta loko Samasol talwar kocha ngum mana some mokonya wuodo ma kwani koru kono koth ok chwe an pi nyonega pi nosenega we somo ngum Samasol mana loko ne Samasol ni tagine tadhi amako wi daraja pi ne lich kama omera wacha omera pigno nobiro malich ma pi lich pi ne manyo dong jokano mogo injenie town ke mane pi wakano biro manyo town kae lakini jokano go nwase wuoyo go ne giwacho ni ne gidok dala donge mano mi neno kata mana ginene nyando dong ni winjo nomuomo dong nyando no koro muomo nikech jokano mane ni kodwa machiegni ga nodok dala koro ng'eni pigi cha emano mineno pigi cha oduogo muomo nyando kama ola kredite matin dwa wuoyo mang'eny dong ema nyisi ni pigi ni nobiro mayore pigi nobiro marach kabisa Kenya ka ong'eche sani ok inya yudo ong'er nosetho te ma ong'er dong nogo ma oda India China be nogo e simu to yudo ka China ong'eche be kare ne pi osenego kono India mano winjo ni nitie got mano ong'eche odhiye koro ka Ruto koka nowuoyo gi jogo mondo kelnegi kata ong'er moko 3,000 pog e Kenya ka pigi nobiro marach bwana pigi nobiro an ng'e nadak e wi yien ing'e nadak e wi yien daladi dong an wi yien nadak e dwe achiel ka an e wi yien ndege makelo na chiemo ndege dong Ruto njogolo ndege kaendi bwana manche survey ni koneni e wi yien tilwaro ni chiemo koneni e wi yien tilwaro ni chiemo dong emose kata pi ok ichandri iriduri mer tie yien ni timodho pi tichaki dok mi wi yien ne rach malich lakini koto waneno kodok chien kech naselore wi yien manasedhi ot sa wabiro wuoyo erokamano welal bwana